Ramogi kaka nasingoni ni wadhi yweyo kod duogo to watieko en ni tim adhula mar rowere mar piny Kenya Rising Stars kod tim adhula mar joma chuo madongo Harambee Stars ne owuok e pacho ka komolo e piny mar Malawi ne tuke mag pinje ang'wen miluongo ni Four Nations Tournament. Timegi duto osebedo e orako mar timo ikruok ne tukego mibago e pinyno e boma ma Lilongwe. Rising Stars ne obago tuk osiep kod tim mar Talanta Hela ma jotugo ma ok tine jotugo ma higni ni piny 19 kendo yudo loch mar gonde 3-1 e kinde ikruok margi. Moko kuom jotugo mag piny Kenya matugo e pinje maoko e kidienjego duto bende oyudo thuolo mar molo e pachoka kendo timo orako kamoro achiel. Tim mar Harambee Stars bende nobago orako e alap ma Utalii e boma ma Nairobi. Piny owacho osetiyo gi ma ok tin ne